Ruto ogolo chik ne migawo mar arita mondo orakre gi kweth njore ma osebedo ka ketho kwe kod arita ma thurka. Ahinya rombego mag siasa. Wacho magi e kinde mane oyuore nyasi mar alam e kar chung' od bura ma Teso North kama osingoe ne oganda jo Kenya ni yiero maduong' mag 2027 biro bedo mar kwe kata obedo ni tulo moko osebedo ka nene rombego mag siasa. Ne en nyasi makende mar sidho jadolo Vitalis Ekuru kaka jadolo mar ang'wen mar kanisa Anglican Diocese ma Katakwa mantie kar chung' od bura ma Teso North. Nyasi mane oyuore gi jatend piny Kenya William Ruto. Yogaosi. Jatend piny otiyo gi thuolono mar golo duonde ewi arita ma pachoka kama oleroe ne jokenya ni piny owacho biro neno ni yiero maduong' mabiro obedo mar kwe kata obedo ni kweth moko mag njore osebedo ka rocho kwe e thurka. Wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu. Tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu, lakini tumeona ile hasara inapatikana sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons, wanalete fujo kila mahali. So tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Ruto ogolo chik ne migawo mar arita mondo mi orakre gi kweth rawere ma osebedo ka rocho rombe mag siasa kendo ketho kwe ma pacho ka. Rawere mowacho ni osebedo wich bar ne oganda jo Kenya. Bende osingo ne josiasa maketo sirikal tesre ni gin bende sirikal biro neno ni kwe kod arita obedo e rombegi mag siasa ka bende okwa josiasa othegre gi tiyo gi kweth njore e chenro mag sero ombulu. Korka kore, jadolo mar kanisa Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit okwayo josiasa mondo onya kwe e kinde ma piny Kenya ochomo yiero maduong'. Sote tuhakikishe ya kwamba tuko na amani. That is what we must do. And that is going to be the position of the government of Kenya that I lead. In this year, when we are gearing towards election, let us all be peaceable. We have one Kenya. We don't have a spare parts of this country. It is one nation. Hata hivyo, Bang' lamo, jatend piny Kenya William Ruto ne otwak gi jopiny e boma ma Amagoro kama oseyo joma piem kode e yiero mabiro kuom bedo ni gionge gi chenro makare mar gero piny Kenya. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, tumieni akili bwana, tumieni akili.